Erokamano ahinya. Bende ne ng'ano madonje siasa kuom thuolo mokwongo makolwal nitiere wechego bende motenre kod choko kaeto mago ma bende yudo kuom ji kaeto tiyo kodgi. Achiel kuom penjo mana winjo kipenjo jachung' mar Linda Mwananchi kata jatend Linda Mwananchi Edwin Sifuna kano chopo e wang' jowi mar Citizen ne en auditing wechego motenre kod nonro mar kaka omenda tiyo. Penjo duoko en nopenjo ng'ama ne penjo ni to mari moro be ni kanyo mondo mi wakonyi ng'eyo kaka otiyo. Ere gima idhi tim mar yudo ler? To ere gima jachung' owinjo bed ni ng'eyo kotenre kod kaka omenda gi owinjo bed ni tiyo godo makolwal? Kiwinjo duoko no mane mineno ka josiasa go chikni. Duoko no kendo ng'ise the body language kuom chikni. Ne ka nitiere penjo ma jasiasa ringo kabisa to en penjo madhi kar auditing. Penjo madhi kar accountability. To mane gima chikni dwaro. Ni moro chikni ng'eni dwaro ni kata kupo nitieko campaign to mwandu mono nitie malang' moro modong'. To nitiere kaka iandle ok ikawe ni so ofukuni. To mar ariyo, chik ni ok ng'i ni koro ni pesa en mar ng'ato. Chik ni ng'iyo ni pesa en mar public. Nyalo bedo ni in kaka an Bon Makolwal no ka solo ni in kaka in, but pesa no pod en mara nikech en mar the public. Ok nyalo kwepo ng'ato ni kik penjo madhi gi audit nikech contribution mare ni onge kanyo. En gima kosebedo sheria to nyaka tima kotenore gi gima sheria wacho. Omiyo ang'e maber ni jomoko to kaka sibed supported kuonde ma gidhi chung'e mondo ji omigi mwandu to gidwa ni mondo ji ong'e ni omigi pesa di adieri mane makende. Yes.